okang' wakaw yueyo masane. Wach mari manya bedo kar kanyo weche gi mag choko osuru poge kachiel kod arango ni adier otie yo moro makare. Mane kama gintiere kar kanyo kiwacho ni ero gintiere kar ka osuru cha bende ka ichoko sirkal bende yudo gimoro makare ka otenore kod gigi nikech ero koseng'ad tiyo wacho ni tiyo gi nyamburko no mono ma injin ne ni malo. Sani ero omenda kata michulo mondo minyiew fuel no kata mauta sani ni malo. Oganda moko mathoth owe nyamburko gi e udi onge jok manyiew mauta nikech ang'o osuru ero ni malo. Ero kano duoke kacha nyadiriyo mano mar VAT no mano mar mauta oketo piny Kenya kama chalo nade to ahinya kinde makoro bende nitie gigi makoro ing'ado kuom jotije sirkal. Penjo moro ni penjo mbele kacha chande adwa ni ariwe gi mae. Ing'e ni kidhi e pinje moko tiyudo ka gimomiyo waketo ji e telo. Jatelo ok ni en ng'ama ringo gi mtoka maduong'. Jatelo ok ni en ng'ama odwa ni owach weche to jopiny winjo. Jatelo matinde ni en ema otelo ne jopiny kosiemo negi direction monego bed ni jopiny luwo. Matiende ni ka weche tek to ng'ama jatelo adier monego bed ni kuongo nyiso jopiny ni an kata lewni mineno mabeyo beyo manyisha awuotho gogi wang'ni aweyo adwa na nyisu ni dhano nyalo rwako law ma kawaida to kendo pod obedo abeda dhano nikech piny sani tek. Matiende ni telo kaka sani onego bed ni joma wayiero ni telonwa ema nyisowa ni to ka piny tek ka wawacho ni onego bed ni watimo gimiluongo ni austerity ni ka warido kamba mondo bed motegno to gin monego bed ni gitelo. Nitiere pinje moko kaka Brazil ma akia ni piny manecha ma president kidhi kata mana Netherlands president riembo ndiga piny moro ni nitiere ma president pod odak adaka e ode mano odak e choncha to kendo riembo Volkswagen Beetle mtoko puk karu puk mano riembo chon. To Kenya waka to gima timore ni kata kindo uru miwinjo ni ne wacho ni ne okelo Passat no nokel nikech political kod business reasons. Ka ni ng'iyo ndara ka Passat joma ne ringo godo ne gin bodyguards. Ne ok inya yudo minister mane nitiere i Passat kati nege ok ni nya yude i Passat no kati timri nade. Matene ni Passat ni nokel mondo mi ng'ato biashara mondo business no dhi kuom joma ne uso Passat ka onge ja sirkal kata minister mane otiyo gi Passat. Kipenja kendo abiro duoki kata okipenja en ni kata sani onge minister mabiro tiyo gi Passat. Kata sani mtoka mineni wacho no podi biro neno gi to kendo tinde gima timore ni jo sirkal chondo ng'eni neno ka girigo gi mtokni mondik ni GK tinde miyo gi private number plates kendo mane gima gibiro tiyo makata mtok sirkal biro kali kamati wach mani mano mtok ng'ane kata biro ge ode kanyo to neba ne ok bing'eyo ni mano mtok sirkal mem pod ringo gi mtoka maduong'. Sani jo sirkal tinde ringo gi number plates ma private. Koro ere kaka kata police kata minister kata ng'ata nono biro ng'eyo ni sani tinde ere kaka policy ni biro bedo implemented and enforced. Oko bi bedo implemented and enforced. To wach machielo madwa wache niya austerity ok tim ga gi gik matindo tindo machalo mtokni kod travel gi gik makamano. Pinje mamoko mosewuok e financial crisis sama teko sebedo kuom yore mar pesa nyaka koro ishake nyaka yung basket ni okapu ni ma en economy mateni nyaka koro manage iyunga maber chuth chakre piny nyaka malo. Inene yieke maber mine ka miudhwe biro malo to bel maber dok gi piny ase jowo miudhwe tiketo koni kapok itimo yiekono mi yieke economy maber gik moko matindo tindo mitimo giluongo ni token ok gin gima biro kelo result moro malong'o. Mokwongo Kenya ka gik madongo dongo ma minyalo mul ne nitiere project moro iluongo ni one of them iluongo ni wage bill. Sirkal ka sani pesa ma sirkal tiyo godo kuom chulo jotich en about atamalo 45 kata malo moengo mano. To jotich sirkal
ok gin productive. Jotich sirkal ok tine jopiny, gitiyone gin giwegi. Emo mineno ka gidhi e trip, to senator ne wacho ni tribego gin ni kelo ne jopiny konyruok, odwa mana odhi olos pesa moro kachacha. Mano kokale omenda mabalang' michiwo. Mabalang' no emo target, emo dwaro ni en ng'ama jawala, en ng'ama nie biashara modwa no dhi kucho, dhi olose gimoro. To ne nitiere project moro mane okel kinde moko miluongo ni CAPS. CAPS miluongo ni Capacity Assessment and Rationalization Program. CAPS nonego beni somo kaka jotich sirkal chalo, gin adi, ichulo gi pesa di, to nego beni ichul gi pesa di mondo wayud jo malongo manyalo tiyo, mondo wagol jo omenda mabalang' gi, wayud jo manyalo tiyo, to wayud ni pesa di ma wanyalo chulo gi mondo giti. CAPS ni lengo mare en ni nonego beni oduoko wage bill e sirkal. Matiende ni joma tin manyalo tiyo malongo imiyo tich, joma jo balang' joma omenda mabalang' matindo ol matinde go biashara e sirkal gi, gin migi early retirement kata voluntary retirement, gidhi giyue, gidhi gigo biashara mondo sirkal odong' gi wage bill ma manageable. Mano ang'o miyo sirkal pok omule. Wach machielo, corruption kaka timore Kenya ka en ni corruption indike budget. Sama iloso budget to iyudo ni ng'ato oketo bilion ne moro kacha ariyo ma en mano projects ne ma kata obiyo tero gigo, kata obiyo timo tijno, kata ok otimo tijno, mano project ne. Tijno kata otimo marach, en owuon ema nondike e budget, en owuon ema ong'eyo kaka obiro dhi, en owuon ema ong'eyo kaka obiro yudo pesa ni. Kapok wa handle corruption, onge austerity ma wanyalo wuoye. Nitiere weche moko mang'eny including economic management. Gimo miyo Kenya ka inflation chandowa en nikech wa import food, gang'o kendo, maize, wheat, gik ma onego beni sani tinde kata mana nyanya gi kitungu sani wagolo Tanzania, kendo bech kitungu Tanzania osedhi malo nikech kitungu ma Tanzania no sani dware piny mangima. Kenya waka ok wanyal bedo gi kitungu, dong West Pokot kacha dong kitungu donge. Kata kitungu kende ok wanyal pidho Kenya ka. Tang'o miyo kitungu ok nyal dongo Kenya ka. Nitie gima miluongo ni structural issues mantiere gi our agriculture sector. Ting'eyo ni ng'ama osebedo minister agriculture Kenya kegni mang'eny en ng'a. Gimomiyo wa import bando ok nikech wasebedo gi drought moro manyicho bedo machiegni cha. Wa import bando nikech nitiere cartels manyaka import bando, upende usipende. Mano timore in a lot of commodities. Matiende sama import gigi, jogi yudo ala. To sama import gini, mane mamiyo inflation marwa dhi malo nikech our inflation is called imported inflation. Nikech nyaka wang'iew dollars, wamany dollars mondo wadhi wa import godo gik moko. Matiende ni our export ok nyal miyo wadhi dollars ma oromo ma import. Wach manyalo wacho mogik, kineno kata mtokni ma waringo go Kenya ka, dong neno ka mano dong mtok Japan, to kata Passat dong en mtoka miloso kucho Germany kucho. To sani dong Kenya ka dong waloso mtoka miluongo ni Mobius, kendo king'iye tineno ka mtoka majaber. Ang'o mamono osetamo president wacho ni jo Kenya koro ka ok inyal ng'iewo Mobius, kata ok inyal ng'iewo Volkswagen Polo moro molos Kenya kacha, mtokni molos Kenya ka ok wanyal ng'iewogi, to koro nyaka idh mana matatu. To president emo chak ringo gi Mobius. To gimomiyo mano biro timore, a lot of money, pesa mang'eny ma watiyo godo, dollars ma wadwaro mang'eny ma wa import godo gik moko, dhie mtokni. Dhie parts ma wa maintain go mtokni moti ma wan godo gi, to kod mtokni moti ma wakelo bang' higni 8 ma ketho environment, kendo giloso kadogo economy moro mar grogon kachacha. Ang'o matamo wa create tije malong'o ne kijende ka wa promote industry mar mtoka mantie thika kacha. Mago isingo ma sirkal osebedo ka chiwo. To president ineno ka pod ringo mana gi mtoka moa Japan. En ang'o motame timo mano? CPA Abong'o dane mak parono gi